billion. Sirikal otieko achiel kuom chenro mantiere lek ma higa 2030 ma pacho ka, mano apaya matudo dho wath ma Lamu gi piny Ethiopia kod South Sudan. Gedo mar apayano maromo kilomita 410 mokwongo dhi luwo Lamu, Masalani, Ijara, Garissa, Isiolo kendo muonyo omenda maromo siling bilion 28 ka gedo makamano sani pod dhi nyime. E kinde nono gedo makamano manosidhi anga gi jatend piny William Ruto dwe mar 2 higani, kilomita 17 osetieki ka nyaka sani kilomita 71 osetieki e bwo thuolo ma dweche 7 mokalo. We are happy with the progress. This bridge is quite consequential for travel, for business, for movement of goods and people. And we hope that you can keep to the target of December so that maybe this rains becomes the last rains when we are having what we have been having before. The price is 1.7 billion. So this is quite an investment from the government of Kenya. So we'll keep on